Opak ruoth nyikwa Ramogiro kamana inyako mkete RamogiTV ka ine wang' sai chenro mar DUOL mabire kidienje ariyo. Mokwongo wacho ni gimosebedo ka timore pacho ka. Mar ariyo wadhi go mbaka gi Dr. Davji Atela. Dr. Davji Atela en jagoro maduong' KMPDU mano Kenya Medical Practitioners and Dentists Union. Gine ma gichung' ni lakteche mane pacho ka endi. To gine ng'anyo odiochieng' mar 6 ntiere romo diriyo mosebagi gi migawo mar thieth to biro romo ariyo go te onge mosenyago lemo. Ang' nogo kode mbaka kidienje mar ariyo mar DUOL ni tang'o miyo weche gi ok dhi e yo makare to gidwa bago ng'anyo ni nyaka karang'o to jopiny masandore to be gin kodgi gi lit mane mbaka mobogoyo gi Dr. Davji Atela. Imbe dwaro penj achiel ni be uyie gi ng'anyo mar lakteche 2-3-6 kaka inyalo yudowa. Be uyie gi ng'anyo mar lakteche? Dwaro winjo pachie mana. Anto nyinga kaka pile en Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach, Dendo Ombija Taya, Nyakwar Guoko cha pesa. Magi weche manyien ma wan go. Tend mbalariany ma Kenyatta ochungo chenro mag somo kuom kinde ka gine kuyo bang' masira mar ndara manyoweyo ka jopuonjre 11 otho e gweng' ma Maungu Voi. We can't allow the government not to read the CBA, and therefore our strike is on. We want to implore on our doctors who are offering minimal services to get out of their work because our salary, our wages are at a threat. Romo mar lakteche gi migawo mar leba ne orem nyuolo lemo ka lakteche odonjo odiochieng'gi mar 6 mar ng'anyo stende mag sirkal. Nonro koro dhi nyime bang' japuonjre moro dere e cho mar skul sekondar ma Orero e kaunti ma Homa Bay. Jaloko marwa en Elizabeth Otieno nyar Ugenya. Wachako weche man gi kuyo men gi lit kendo hinyo chuny ka endi ni tend mbalariany ma Kenyatta University koro chungo chenro mag somo e mbalariany no e kinde ni magin kod kuyo bang' masira mar apaya manyoro noweyo ka jopuonjre magi 11 owito ngimagi. Jopuonjre manyo tonye masira no manyo timore e gweng' ma Maungu Voi olero kaka midhiero no nyo jokogi ka moko kuomgi to nyo yudo hinyruok kendo ne ochwal nyaka Nairobi gi ndege ne yudo thieth makende. Jafombo marwa George Aoko miyo ler mar wachni. Kar thieth mamoi e kaunti ma Taita Taveta kai ne wayudo moko kuom jopuonjre mane pod yudo thieth kaluwore gi masira mar apaya mane olal kod ngima jopuonjre 11 e gweng' ma Maungu. The road was a bit slippery, so our driver akajaribu ku overtake, but I think akaona an oncoming vehicle, so akabrake ili arudi kwa lane, but kulikuwa na trailer imekuja nyuma at full speed, so ikagonga the left side of the bus. When tulikuwa nyuma, I think we had the greatest impact of the crash. So I remember people shouting, trying to warn the driver of an incoming truck. Yeah. Then the next thing I heard was a loud bang. Then I was just flying outside. Yeah. Moko kuomgi mane oyudo hinyruok marach ne oring godo e paw ndeke ma Ikanga kiterogi e boma ma Nairobi mar dhi yudo thieth. Ka jopuonjre mamoko 16 pod nitiere kar thieth mamoi kuma gidhi e nyime kod yudo thieth. Vice Chancellor e mbalariany ma Kenyatta Ngire Paul Wainaina ne en achiel kuom jotend mbalariany no mane ochopo mar luwo wach thieth mag jopuonjre go. Jonyuol ne bende ochopo e kar thieth no kuma ne gijiwe derepe mondo mi obed motang' ne masiche ma kamago. Then I arrived here in the morning and I found it was true. That's how I learned about this accident. Msichana tulipoingia alikuwa katika hali ambayo ni wanting kidogo, lakini vile anazina kushughulikiwa, vile anazina kuona watu wanamtia moyo, anazidi na kupata tumaini, na hata nimeweza kuongea na yeye. Ile ningetaka kupendekeza ni ya kwamba madereva wakiwa barabarani wakuwe waangalifu, ni kwa sababu hizi ajali za watoto wa shule zimekuwa nyingi. Ng'anyo mar laktache ikoni en achiel kuom gigo mane ong'uko chenro mag thieth gino mane omiyo ter moko kuomgi e boma ma Nairobi. Mimi ningependa sana kuuliza serikali ya kitaifa itusaidie ili tuweze kuweka ile tunaita trauma center hapa Moi County Referral Hospital. Maana mmeona hiki chumba chetu cha emergency ni kidogo. Tungekuwa na proper trauma center ingeshughulikia hawa wanafunzi vizuri zaidi kuliko vile tumewashughulikia hapa katika hii A&E
department yetu. It's high time the government considered to build a dual carriage from, Nairobi to Mombasa. It will really help reduce such kind of accidents. Yeah. I would just love to urge the drivers to be a little bit more careful, especially carrying a large number of people. Yeah, you will be considerate of the people in the car. Even if you're in a hurry, you try to be careful, yeah, especially when it's raining. George Aoko, RamogiTV, Taita Taveta. Kupon mana kanyo ni jatend migao mar arita Kithure Kindiki owacho ni kwan joma osewito ngimagi e masira mar apaya pacho ka endi sani koro kalo joma ne owito ngimagi e midhusi mar COVID-19. Kane oloso e boma ma Kisumo, omedo ni gidhi bedo kod romo makende kanyakla kod migao mar apaya kod NTSA mar ng'iyo kaka inyalo geng' medruok mar masiche mag apaya. Kindiki ne oloso tok masira ma coach manolal kod ngima jopuonjre 11 mag mbalariany ma Kenyatta University kod masira machielo manyo timore Bomet odhiambo manyoro. The people who died out of COVID-19 were 4,600 people in 2.5 years. Yet, in 1 year alone, 4,000 people are dying out of traffic accidents, meaning this problem of road traffic accident is worse off than even serious epidemics like COVID-19. And therefore, I have had a discussion this morning with my counterpart, the Cabinet Secretary for Transport. And between us, the National Police Service Traffic Department, and the National Transport Safety Agency, NTSA, we must come with a program to rein in on the problem of road traffic accidents, enforce the law, and make sure that we bring down the numbers of our people that we are losing every year through road traffic accidents. En wach ma inyo chunya ahinya kendo pod walemo ne familia mar jogo te mowito joheragi e masira mag apaya. Kwadhi mbele ni twak ma kawuono e kind lakteche kod migao mar mochung' ne jotije ok onyuolo olemo kendo. Ma endi en bang' riwruog lakteche KMPDU koni ji mane oore burano ok ni kod teko mar chiwo duoko ma gidwaro. Kaka Judith Omondi leronwa, riwruoge mamoko mag jochiw thieth bende koro osingo chiwo chung' margi mar ng'anyo wuok tich ma tarik 25. En bura mane Omondi okinyi kod riwruok mar lakteche KMPDU, moko kuom jodito e migao mar thieth kaachiel gi migao ma ochung' ne jotije, bang' twak kuom mahaw seche 2, twagni ne ok onyago olemo bang' riwruok mar KMPDU koni ji mane oyuore twagno onge kod teko mar duoko penjo maggi. It's unfair for the government to purport to be engaging in mediation. The judge was very clear in his order for an all-nation approach led by the head of public service. He didn't say that lawyers to lead a mediation. Number 2, we will not allow any mediation whatsoever that comes about compromising our CBA. In 2013, we did a CBA which they disowned. E bura ni bende mane giyange ni migao mar thieth ne osendiko ne duol matayo osara mar jotij piny owacho mondo mi oduoko osara mar lakteche matimo tiegruok piny, gino mane duol no osepuodho. Ministry of Health, the CS Health, wrote to SRC on 11th of March 2024 to reduce the salary of doctors, and particularly here by medical doctors, medical interns, by 91%. And SRC responded 2 days later with a letter actually reducing the salaries. So we are saying that the Ministry of Health and the government in entirety are enjoying this particular strike. Kariwruoge mamoko mag lakteche bende osingo chiwo chenro gi wuok tich poni gichako ng'anyo margi. I heard them saying that it's only doctors who are out and the facilities are running as usual. But what I want to tell them is that we have agreed, and for all the other unions in the health sector, because we gave 14 days which lapsed on Monday, that is yesterday, we have met and agreed that from tomorrow up to Sunday, we are going back to members and we'll be holding meetings in the counties. On Monday, all the other unions will be here to inform the country on the way forward. Ng'anyo ni odiochieng' mar 6
kendo jodito mag KMPDU oramo ni gibiro dhi nyime nyaka chop dwachgi. Judith Omondi, RamogiTV. Jatend piny Kenya William Ruto koro puodho paro mar chik mar osuru mar udi ma nengogi oyweyo kendo koro en chik mibiro tigo e pacho kaendi. Ruto koni komiti mar omenda kod jokanyo mage yande oluwore gi dwaro mar doho kendo rieyo weche manyocha chendo. To kaka Walter Nyambaga leronwa, migawo mar lowo, migawo mar udi kod chenro mag boma kanyakla kod loch gwenge okoni maendi en okang' madhi nyuolo tije ne jo Kenya kendo loko ngima ji bende. Ben ywake kar jot ma jatend piny e boma Nairobi. Kapok odeko, jatend piny William Ruto yie koke paro mar chik mar udi 2024 kendo bedo chik mabiro chiwo thuolo ne sirikal mar choko osuru mar gero ute ma nengogi ogonyore. Hata vile mahakama walisema turudie hii maneno, walifanya vizuri, kwa sababu walituambia turudi tupige msasa hii sheria vizuri. Sasa hiyo sheria tumeinyorosha kabisa, na hata imetusaidia. Kuna watu walikuwa wamewachwa nje, hawakuwa wanalipa hii sasa pesa imeongezeka zaidi. So tunashukuru mahakama wametusaidia kutuongezea pesa ya affordable housing. And you did indicate to us that we must have respect for the rule of law, constitutionalism, and independent institutions. And that is why, Your Excellency, under your guidance, you decided we do the right thing by aligning the law and conform to what the courts wanted. And now that this has been done, the path is now clear so that we can create employment for our young people. Jokanyo monywando komiti od bura mar omenda, migawo mar lowo, migawo mar udi kod dongruok mag boma, kanyakla kod migawo mar omenda okoni chenro no biro dhi miyo jende yudo tije kendo gedo mag kwan mag udi dhi medore boma. We have 45,525 units under construction, 48,988 units which we should be taking off by way of signing the contracts in the next 1 month. What dignity is there when you live in the same room with your children and your wife, and the only thing separating you is a bed sheet? That when your wife has to go to shower in a communal bathroom somewhere out there with other men waiting, there is no dignity. Ruto ogolo siem magere weche mag mibadhi ne joma nyalo bedo nyang'ande kendo timo mibadhi kod pesa magero utego. We already agreed how much it's going to cost. Yes, we did. And there will be no escalations and there will be no issues. Integrity it is. This program must be corruption free. Jakom komiti od bura mar omenda Kimani Kuria okonigi keto chik madino ne jok manyalo liethore nyeo utego moingo nyadiriyo. Kenyans were worried ya kwamba wabwanyenye wataweza kununua hiyo nyumba zote wakuwe zao alafu waweze kuziuza back into the market kwa bei ambayo iko juu kwa sababu iko affordable. Na kwa hivyo tukaongezea kipengele kingine ya kusema 1 KRA pin 1 house. Kwa hivyo hutaweza kuchukua zaidi ya nyumba moja. Providing shelter to all Kenyans is a constitutional provision. Banke to koke chik mar osuru mar udi, sirikal koro biro dhi nyime kod choko pesa no mar chwalo dongruok magedo mag ute manengogi ogonyore. Walter Nyambaga, RamogiTV, kar jot ma jatend piny, Nairobi. Jafwambo Rita Tinina oyangni ne owito ngimane kaluwore kod tuo mar pneumonia. Maendi en kaluwore kod jabero mar sirikal Peter Ndegwa kod jabero mar anyuola mare Dr. Michaka. Kaluwore kod jawach e lo anyuola mar Rita Timothy Njaga, giwacho ni giyie kod duoko makamano kapod gimedo mana kwayo thuolo mar ywago nyargi mosenindo. Ringre Rita ne oyude ode man Kilelesho okinyi ma Jumapil kawachore ni chieng' ngeso to Rita ne ngima to buok nobedo okinyi mar Jumapil bang' ka norem chopo tich. We had come here to witness the post-mortem done. We have had it completed, performed by a government pathologist, Dr. Ndegwa, and the family pathologist,
Dr. Michieka. The process is now complete, and we have been given the results. We have been told that the late Rita died of severe pneumonia. She died of severe pneumonia, and we are satisfied with the results. We are closed that question. Of course, the members of the family right now are distraught, and they are still asking for space. They're still asking for a little bit of privacy, even as we go into the news. We go to it with decorum, with respect, and remembering that there is a family that is there, that has emotions and can get affected by some of the things. Riwruok mar Azimio la Umoja oseyo migawo mar somo ewi deko mar omenda ma ichwalo ne sikunde. Gino makidek rocho chenro mag somo e pacho kaendi. Jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi wacho ni migawo mar somo oketo nyao kendo sekta mar somo ma kendo medo kethore pile ka pile. Jo od bura mag Azimio wacho ni ok gimor gi kaka itayo sekta no. No plausible reason has been given as to why funds that should have been disbursed earlier in the term are only being disbursed towards the end of the term, if at all they'll be disbursed. It is for this reason that we take the position that the Ministry of Education is setting up school heads and managers for ridicule, failure, and blame. In the process, our children are collateral. Whenever the Ministry of Education has come under pressure over disbursement of funds to schools, they do what they did yesterday. That is, they assemble the media, put together some figures, and announce that the money will be released the following week. Most times, it never gets done. And when it is done, it is never sufficient. Wadhi yu moro machuok duogo to wadinge chimanyien mobro kelo iri kaka so bang'e obro go mbaka chenro moro mar duol gi Dr. Davji Atela jagoro maduong' KMPDU penjo mwapenjo maduong' ni be uyie gi ng'anyo mar lakteche. Mane penjo wapenjo 2-3-6 kaka nyalo yudo mondo mwang'e ni be uyie gi ng'anyo mar lakteche. Ramogi maendi reli Odhiambo mar Rongo Migori County. Amor gi chenro ne wacho ni kelonwa weche manyien e yo maler. Erokamano. Ntiere ngama dwaro no mos ne DJ Kolo ka endi DJ Kolo ka omos makamu bende oro message mare wacho ni koro sani nyis joma dwaro kombe mopogore kaka MPs, MCAs gi governors mondo register members mag ODM in large numbers in Luo Nyanza nikech kwa bunge matiyo sani are very busy doing their work. Erokamano ahinya makamu. Koro wadhi yo mara machuok duogo to pod onge manyien mokelo iri ka. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi Weche, software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot iterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos ki rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanda mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni RamogiTV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e RamogiTV. Chango. Ni duogo ya diti. Ere kaka ini nyalo wacho weche machal kamago?
kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa with compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae ta bedo gi beti, kae ta bedo go pao. Kaluo kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Kamano kuom keto RamogiTV kae wadhiane mbele gi weche manyien to ma pod mana mahinyo chuny ni nonro dhi nyime bang' ringre japuonjre moro ne okwany kolier e tol e choo mar sikund sekondar ma Orero mani Rangwe e kaunti ma Homa Bay ka chich to nitiere ni dene nodere. Ringre japuonjre no ma en ja klas 12 no yudi kod jowetene ka olier e tol e kar saa 12 okinyi e kinde mane gidhi luoko choo. Ruoth ma gweng'no Andrew Kambo ne oyango masirano ka komanda mar obila ma Homa Bay Samson Kine bende owacho ni pok oyangi gima dine mi wuoyi nodere. Olero ni Atina Roerano noloso gi wuon mare e simb japuonj nyoro godhiambo to pok oyangore gima ne giwacho. Ringre japuonjre no osechwal e kar kano ringre ma Homa Bay Refaro. Tipo karsa apagayo ginus to wanwang'o wach nyathi moro odere orere e choo. Koro wa inform jotendwa wate wan ka nyaka DCC nyaka Director of Education NTA ka sub county kuonde gite. Koro police osekawo the body setere mutari. Koro wanono weche matindo kwe kama tim jaduong'. Wawinjo ni en nyathi kaganda. That's the much we know. Ono wangi tol kanyo ero e choo. Nyithindo wetegi kod luoko choo. En gi long mar skul topo golo ke topo kore ne nono. En ja form 4 to ja tika dan. Investigations are going on. Mawar ka team ng'eny ng'eny kabisa. The main investigation is that jana ni kama baba yake aliongea na class teacher alafu baadaye akaongea na huyo kijana yake. Hiyo mazungumzo haijaeleweka ni kitu gani sana alikuwa anauliza. So far that is the information that we have. Chenro mag somo e sikund sekondar ma Wasiyo e sub county Masuna East Migori ne orochore bang' jopuonjre mag sikundno bago ng'anyo ka giywak ni ok giyud chenro mag somo makare. Jopuonjre go mane wuotho kilomita 5 nyaka e apis director mar somo wacho ni skundno ketogi gi chamo alot pile ka pile. Director migawo mar somo mar sub county Masuna East Willis Amolo mane obedo kod twak kod jopuonjre go wacho ni gidhi timo nonro kendo kawo okang' mowinjore. They gave us their issues that made them to walk to the office, and we have collected their views, and we have assured them that the issues they raised will be addressed with the relevant officers. We are still investigating so that we get a report which can inform further action. They mainly touched on issues of learning at school. Okay, the major one was learning practicals. They're not doing practicals and all that. Yeah, so these are the ones which I'll address with after doing thorough investigations and getting all the issues, which I'll then address them appropriately. Then appropriate action can be taken to address the issues raised. Obila ondhiyo ji ariyo ma itudo gi kelo tulo e romo mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge ma Bomet chieng' ngeso mokalo. Ma en kaluwore gi chik manyogol gi jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki. Kanuwuoyo e apis mare, County Commissioner ma Bomet Ahmed Omar wacho ni ji ariyogo nomaki e kuonde mane giponde eka sani koro idayo dhogi gi apisi mag arita.
Omar wacho ni ji mamoko adek ma bende itudo gi monj ma kamano pod imanyo ka koro singo ni ok gibiweyo ng'ata ng'ata ma itudo gi timbe njore ma kamano ka nyaka jotelo ma ichichgo ni ne onyayo njorego bende koro oseluongi gi obila. We have done enough investigations and some of the investigations are still continuing, and we've made arrests so far. 2 of the major known goons are in our police custody, and a lot more. We have more leads for others which we are following, and we believe that by tomorrow the 2 will be taken to court, and more will follow because of the leads that we have. We are following 3 groups of people. We are following those planners, the financiers, and those who are actually on the ground. We have evidence of some who are injured, and we have information that some are trying to run away. But I want to tell them that there's nowhere safe for them. We can get them even if they go to Nairobi or anywhere else. Piny owacho chako chenro mar piedho kembe maloso kong'o kaka yor tieko kong'o moko ma osekelo hinyruok kod lal mar ngima ne oganda. Kokalo e ote ma ochwoye kogno kod jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Ramogi oyango ni maendi en achiel kuom okenge ma sirikal oketo e kedo kod kong'o ma chik ogoyo marufuku. Chenro mar timo apedha e kuonde nyuoyo kong'o ma itayo kod apisa ma wuok e migawo mar arita, apis jatend piny kod migawo mar weche thieth mar oganda oseyango kembe nyuoyo kong'o maromo 35 ma gikoni nyaka timnegi nonro matut kaluwore gi chich ni chal ka gima gitiyo kod lesen mane osewito oko. Apisa mamoko ma bende konyo e chenrono oting'o apisas mag bad migawo mar weche ohala, telo mochung' ne kedo kod yedhe makelo mer miluongo ni nakada, telo mochung' ne choko osuru KRA, duol mochung' ne ng'iyo ni mwandu mitiyogo e thur ka ochopo rang'iny madwarore miluongo ni KEBS, gi telo mochung' ne kedo kod mwandu ma ok opuodhi kod telo mar NEMA. Piny owacho mar kaunti ma Migori ochiwo kodhi mag bando, oganda, ochele, bel kod maua mar sunflower ma nengogi romo siling milion 28.1. Chenro ma kamano en mar siro jopur kendo jologi e yor pur mondo yuto margi obede maberberie. Jojo miwaler. Piny owacho mar kaunti ma Migori dhi nyime kod kedo kod nok mar chiemo e kaunti ma Migori katiyo kod okenge mopogore opogore ma oting'o chiwo kothe ne jopur. E hiko omendani, piny owacho mar kaunti ma Migori geto ting'o malo pur mar bando, oganda, bel, sunflower kaachiel kod ochele ka ichiwo kothe ne jopur. Migori County en achiel kuom counties 8 e Kenya ma osego tarubin ni gima chalo oduma, gima chalo oduma to gi gik machalo kata bel kata kal en achiel kuom 8 manyalo pidho Kenya ka. Jopur maromo 4,470 ichiwo negi kothe ma opogore opogore. Tumefurahi sana kwa vile tutaongeza mazao, tutaongeza mavuno. Wan gi mor jo Migori County nikech the county government miyowa inputs mag puodho mag puothe. Kalo mar taifa owere gi wach pur e ofis kanyo gidong ka giloso chike gi policy to gik ma iluongo ni pesa kata gik mitimo go wach pur gi ogonygi gidonjo e gwenge. Gavana ma Migori Chile yako mane riko wuoyo e kinde chenro ma chako chiwo kothe ne jopur e kaunti ma Migori wacho ni gimedo pesa ma inyiewo go kothe ne jopur ka wuok milion 5 e hiko omenda mokalo nyaka milion 28.1 e hiko omendani. Higa mokalo ne wakete milion 5 kende, higa ni koro wakete milion 28 nikech wang'eyo ni Migori County kopogore gi counties mamoko en county ma Nyasaye nogwedho kochweye kohere momiyo wa lowo malach, momiyo wa jok ma ohero pur, mochako miyo wa koth. Ochilo wacho ni thoth jopur yando osebedo kod pek e yudo kothe mabeyo ma ginyalo pidho nikech nengo mamalo mar kothe ka wacho ni kothe ma koro gichiwogi
dhi konyo jopur e medo keyo margi. Kenya marwa ni duto podwa omo oduma koa oko kendo podwa omo mchele. Migori County e piny Nyatike nigi kama nyalo miyowa ochele ma eka 19,000 kokete pesa. Kitu ambacho tungesisitiza ni kwamba administrations wetu wajumuishe vijana wetu, kwa sababu wengi wameingia kwenye bodaboda, hawataki kazi ya ukulima. Piny owacho mar kaunti ma Migori bedo yango ni gintiere kod tingni madhi puro ne jopur kaachiel kod jolony e weche mag pur madhi puonjo jopur. Ni wan kaka serikal wan gi tingni ma wachiwo mondo kony jopur nikech tinga mapuro beche ni malo. Wan wapuro eka achiel gi siling 3,000, wan gi tingni achiel inyalo neno kacha. Wards wagi duto bende wadhi kelo machine ma ka wan gi sunflower to dhi process nwa sunflower mondo wadhi maber. Sani bende wadhi ndiko jogo motiegore e yor pur miluongo ni extension services workers 20 mondo med wuoyo gi jopiny kendo med puonjore kendo med puonjogi. Jopur e kaunti ma Migori kono piny owacho malo mondo koro keti chenro makare mar chiwo mbolea ma nengogi yot ka giwane pod gibedo kod pek e yudo mbolea gi. Juma, RamogiTV, Migori. Aya, wadonja tonche mag tuke ni jaloch e piem mar geche pacho ka endi Karen Patel olero ni ikruok mare makare miye geno mar timo maber e tuke mag Safari Rally higa mar 2024 mibiro bagi pacho ka e kind tarik 28 nyaka 31 mane Naivasha. Patel mariembo ne tim mar KCB kaachiel gi jakony mare Tusef Khan biro piem e kidieny mar Skoda Fabia R5 e bwo Kenya National Rally Championships. Kano wuoyo gi jofwambo okinyi makawuono, Patel nolero ni mitoke tiere rang'eny maber, to medo wacho ni ikruok magisetimo bende biro nyago olemo. Jabag tukego ogolo nying derepe mabiro piem e bwo Kenya National Rally Championships kamoting'o Nikhil Sachania, Carl Tundo, Jasmith Chana, Pauline Shegu e kind mamoko. E kidieny mamalo, jotugo mariembo ne tim mar Toyota Gazoo, Kale Ravanpera kaachiel kod Takamoto Katsura biro bedo moko kuom derepe mabiro yuore tukego eko. Well, the game plan would be definitely still to attack as it was last year, but last year we suffered a few hiccups with regards to broken brake pipe, failed power steering, and then ultimately a damaged clutch due to the fesh. So yes, the Skoda I think is obviously is a different car. It's something I'm still getting used to in terms of its character and the way to drive it. Mas wadhi yumoro machuok waduogo to wadonje chenro mar ariyo mar DUOL, mano kidieny mar ariyo mwagoye mbaka gi laktar iluongo ni Dr. Davjia Tela. Penjo mano penji kawuono en ni be oyie gi ng'anyo mar lakteche. Davjia Tela en jagoro maduong' KMPDU, men Kenya Medical Practitioners and Dentists Union. Gine ng'anyo odiechieng' mar 6 to gisetemo bedo gi mbaka moro matin gi kidieny DUOL mochung' ne lakteche kendo sirikal bende, to winjruok ok osebedo. Koro dawinjo ni tumbe uyie gi bago mar lakteche kosoyo. Aneno ka ntiere ka endi RamogiTV asiro ng'anyo mar lakteche. Jatend migawo mar thieth onego gole tich. To wacho ni chako mi nyaka ng'at machielo ma Fred Osuru ka en Dandora Phase 2. Aya, mane mbaka mogo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore.
mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Puonj maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut, sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo, mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e RamogiTV. Ikri na nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok saina go jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba, risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre bende odonje chenro mopogore opogore kaka tuke. Wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo, japuonjre tieko somo ka en gi lony mamalo mar donjo e ticha. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar adek higa mar 2024 dhi nyime. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Achando mano vumilia pa zako kulugudele wakosa pesa vumilia pa. Dial *487*3# to get this song. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyako Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e RamogiTV. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. Ich berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti
kae tabedo go pao kaluowa kae dhano owuok oko ni pur gi ohala tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Makidieny mar ariyo mar chenro mar DUOL koro wan gi wendwa modhial Dr. Davji Atela jagoro maduong' KMPDU kata Kenya Medical Practitioners Dentist Union wapenjuni bo wiye gi ng'anyo mar lakteche. Davji ero kamano ahinya kuom wasechegi. Mokwongo idhi nade? Aneno ka pod itweyo wiyi. Ya pod amuonyo yien. Ing'eni gika nogo wiya kasto nodhi obarore kasto remo nodhi donjo iye koro koro remo ne otimne iluongo ni surgery. Koro pod yien mang'eny mamuonyo mageng'o iluongo ni seizures to gi convulsions. Ya koro pod ane yath matin tin. Lakini ing'eni sama idhayo wach ichung'e wach mar dhawo kelani nyaka yie kata miyo wach ni ngimani. Yeah, so we are out for this thing ma oye kata ngima wanyamiyo. Sani wa focus is strike mwaketo ni molo kata ngima. To mae be nitiere ng'amose tere kata mbele do e wach mar hinyruok mari ni nikech nitiere jomoko ma be osekelo propaganda moro ni nitie kaka un iwegi ema notimo wach. Ing'eni magi mane sirikal opango. Nikech ka nochopo chieng' tich ariyo tarik 26 nonyisa ni maandamano mwapango no kik adhi. To Ng'ama wacho mago jo intelligence motiyogo monyiso ka an gi deputy ni maandamano kik udhi ni mar nitiere gik ma sirikal dwa timo mogidwa joma pingo. To kochopo chieng'no to nyema nonyisa gino gochona dipar. Then wawuok e ng'anyo demonstration kwa wuok Keme auditorium kwa biro nyaka Ministry of Health kata police mana chiburo chile onge. To kochopo Ministry of Health kacha akoro wawuok masekito petition wa to police ma CPD ma OCS ma Capital Police ko temo weto wuok kodhi mwalo to adhi goli oko. To nonyisa ni gokinyi no ore mondo oriembwa to notamore. Basani ko chwere nyaka koro timbe oseyudo orders. Ko ng'e wacha ni no golo notice mar ndalo 4 to nego golo mar ndalo 3. Mano yino mar dhi mondo wadhi ka treasury mondo ng'i wach pesa mar jo puonjregi. To wacha ni sawa idhi neno. To kako na chaka wuoth matin kwa dhi mbele kuchopo karibu mita 100 kende mochigni buta to no iloso bonde chamo keto tiaga cresta cha makoko bayo to no ugawi direct to no wanji prare mbele. Kuro banka nyido ka jo Ministry of Health na wacho ni an accident. Okonya bedo accident ki ilenga kuma ne ochomore. Madu debe do gol tan ni ya pa ne wach machiel kich mane mano imo. Kala jani mago gik matimore lungo ni gimoro matimore nikech ipango gimoro kotimre ni mar gimoro ma en accident dogo ng'ata chile ijo diteka to ma an kenda age 600 mane wuotho chieng'no. Yes. To koro waduoga ne ng'anyo ka endi. Usetemo bedo kutemo romo gi sirikal. Utemo romo mokwongo mar ariyo kawuono ni nok ubedo kata piny nuwuoka. Ang'o miyo kudwa go mbaka gi sirikal mondo mi ji owinjre? Tiba ing'eni sirikal emo ng'anyo. Wan ka dakteche wadhi warewore mana sirikal e ng'anyo ni. Ni mar higa mar 2017 2016 nwabedo piny gi sirikal kane wane strike mar ndalo 100 cha. Mwawinjore e yore mowinjo bed ni interns dakteche ma otiegore onego bed ni ioro osiptende mondo okony jotuo. Nowinjore yo mar mshahara mano bed ni chulowa. Nowinjore yo mar medical cover. Nowinjore gigi te. Chidwa koro watero gi sirikal e do mar weche mag basic salary mar CBA. Chiro ka ne gitamore timogi. Ma koro chuno nyaka koro dhi mane ng'anyo ni. Nyaka wajon gi ng'anyo magin tieni mondo gigi otimre. Meeting mosebedo go gi sirikal gin meeting wacho ni en konchiele makelo wach. Wadhi wenyiso gini mae winjruok monego bed nobedo tek 22 dwe mar achiel nobedo gi minister mar health. Wacho ni interns mosetieko school 1,300 onego bed ni ioro gi osiptende mondo gikony jopiny nikech dokteche onge. To giwacho ni gidhi oro gi tarik dwe mar 2. Kachopo dwe mar 2 gitaginyiso ni gidhi oro gi dwe mar 3. Kachopo dwe mar 2 kanyo kendo ka interns go dhi kendgi kanyo tidhi nyiso gi bor gi dwe mar 7. Koro nyiso ni sirikal mokoro timo tije. To sani ne giwacho ni gidhi ndiko gi idhi ket jo lakteche matiegore dwe mar 4. Yes.
Ma en winjruok mane un godo koso? No, kwen winjruok ne wabet piny. Ma in fact waziri nowacho ni an ema naluongo meeting. Meeting noluongo nikech an. To po bedo piny po wuoyo to wacho ni policy mantiere mar dakteche mag interns gi nyaka loki koka otero gi tieko tarik 1. To wapenjo ni ang'o miloke gi, ang'o marach gir mo nyaka loke. Nimar gini en winjruok ma bedo go dwe mar higa mar 2017 2016. To wacho ni mane kaka botim. To waduoko yudo bang'e ni ka ne gin gi mpango gi SRC ma giduoko msache mag dakteche gi 91%. Mwezi kada tena manendo 1,150 sasa iko diro 1,030. Tumano 1,030 jakidi mai mar social mar shift jakidi mai mar housing leave jakidi magite. To gipango duoko mana mago kende piny. Giduoko nyaka mag dakteche gi mono winyo rigni 2017. Ko ingene kaka kuchumi matex aneni. Isebedo ka in gi loan, isebedo ka ithagori, to ngato nyise ni msache che jakimai. Mano mo wang'anyo ni. Wadwa ni dakteche go ndiki mondo konjo piny. Wadwa ni pesa mane wayudo higa cha obedi kik tugo. Kech mane magedwa gitimo sani. Mano mino ka hospital nyocha waloro hospital mag counties kende. No wayo hospital mar Kenyatta gi mar MTRH. Lakini kawuono no wacho ni hospital nyaka koro lorte mondo serikal ochiewe nindo magene tiere ni. Mondo gigen ni onego bed ni gimiyo dakteche kaka dwarore. E romo mar ariyo no, jatend migawo mochung' ne thieth Susan Nakumicha nowuok oko monyiso jopiny ni nuwinjoru maber. Winjoru ni nyejo ma lekteche monego bed ni tiegore indiko dwe mar 4 tarik 1. Un kuwuok ni onge winjruok. Ng'ano e kindu ka mariambo mawuondo jopiny. Awacho ni cabinet secretary ni mar wuondo ji. Ing'ene gin tiere e moro mar PR. Wacho ni gini timore waloso gigi to kwalosi. Ineno, kichu aisi ni wasebedo kwa dwe mar 1 to wacho tero gi dwe mar 2. Dwe mar 2 bedo kod piny wacho tero dwe mar 3. Dwe mar 3 wabedo kod piny nyoro no wacho dwe mar 4. Koro kaponi gik mano commit igni mosekadho gi te ok timre. Koro ng'anyiswa ni madhe timore. Wacho koro wafwenyo ni kare en pango mane en go ma duoko msach ji piny. Nikech magi mano yudo kawuono tas mano ka ng'at ma yuso 1,150 ka en daktari matiyo sani koro dhi 20,000. Ineno, kuro ma ichelo nga itere jela. Ichelo nga iloko slave. Magi lwenje mopogore. Wadhi wuoyo wach mar msache dakteche moduok piny no. Nikech lweny mogoyo sani to en mar ndiko joma tiegore. Yes. To kawuono bende nunogo be nuromo gi jo labor. To kar mondo bed piny to wuok odhi oko. Mano be joma dwaro go mbaka dier. Gima timore kae, ing'eni court nogolo order. Nowacho ni wach mar thieth ni ok en wach mar awacha. En wach nyaka sirikal kaw motegno. Mwachi ni meeting mwadhi kawuono bedo gi head of public service, obedo gi cabinet secretary mar labor, obedo gi cabinet secretary mar health, cabinet secretary mar finance. Wachi ni bedo gi jo kotu, gi jo FKE. To kwa di meeting, to edo ka jo gite, ojuno bedo gi jo COG Council of Governors be meeting ni. Kwa di ka jo gite orunwa lawyers. Ma ne wan kanyo gi lawyers madhi ya pagaboro. To pija ni kwani wane court. Ni mar lawyers gi oknyal loso decisions midwaro. E wach mag thieth mono wacho ni. Ni mar gino orgi ora mar mako wach ni. Ko wach ni akara kaen mana mar lawyers, wambe ka ko welo amondo bed kodu olos wach ni. Makoro umbe no welo. Makata conciliator makano conciliator mar Ministry of Labor mano chungne wach no. No yeni hapana. Jok mo orgi ogin jok manyalo loso weche mag dakteche. Mugocho ne ministry go tema madwarore. Mwezo ni serikali mapodo ng'anyo. Makata tagruok mantie sare ma jini go mar hospital ni. Wano ma okwane mwatimo. Ma serikal ema kelo. Serikal wacho ni sani pod gionge gi pesa mar chopo winjruok mane un godo mar higa mar 2017. Nikech pesa onge e serikal ngima, magi kwanyo matin bende ok oromo chopo singo margi. Be unegi uyie gi wachno mokwongo to be uyie mar miyo gi thuolo mar manyo pesa mondo mi gichop singo margi. Yani Trevor, serikal ni wasebedo go piny igni mang'eny. Kata mana higa mar 2022 nobedo piny kogolo notice mar strike. Mano onego bed chakore higa mokalo dwe mar 6. Mwawinjore gi serikal ni gigi loso. Wasign agreement tarik 4 gi governors, Council of Governors, nochung'ne gi governor Sakaja, wasign gi Minister mar Health, Cabinet Secretary Nakumicha. Mwawinjore ni gigi bar higa mar 2023 ni giloso. Ana isi kochopo dwe mar 2 onge gimane gitimo.
ne gimiwa report mantiere halfway. Koro realize ni sirikal wacho wach UHC, lakini priority mar gi onge UHC. Ni mar mondo bed UHC obedie gik modwaro gi nyaka tim. Ang'o modwaro gi? Mondo ndik dakteche mano tiegore gi. Odwaro mondo ndik dakteche mondo bed e osiptende gi. Odwaro mondo yedhe obed e osiptende gi makonyo jotuo. To mogi tema no wasenjore gi dhi timo, to gitim. Koro thothne daktari ni osiptal, tiyudo ka miyo moro biro mantiere gi emergency, to yath minyamiye onge. Koro in ineno maka ng'ani tho. Magi achiel was strike mwadhiye ni, odwaro ni gigo gol oko, odwaro ni yedhe go bedie kanyo. Reagents obede masire kidhi osiptal mar sirikal, ok ni thagori. Wach mar SHIF, Social Health Insurance Act ni, odwaro ni ka ng'ato obedo gi kad no, kidhi osiptal mar sirikal, to yudo daktari kacha, onego bed ni konyori. Mano matiende ni lweny mwan go ni, gomo go ni, thothne gamo dhi konya ahinya mar japiny. Ok, ma bijo piny bende penjo ni tere dwach japiny ka. Nikech giwen chalo mana ka gimene ywak lakteche manitie. In fact, gini te en mar jopiny. Mokwongo, dakteche 1,300 modoro ndikigi. Kodhi e counties, gino gidhi thiedhore. Daktari dhi thiedho japiny, dhi thiedho jatuo. Makana daktari be ka tuo to nego bed gi daktari moro. En mganga jigangi. Mano gima mokwongo. Mar ariyo, odwaro ni mondo counties gi okete budget ma higa ka higa gindiko dakteche kaka wandiko polise, kaka wandiko jopuonje. Mondo hospitali kik bed ni gina kiosk kanyo mar maridadi. Ma ka ng'ato dhi hospital to bedo odiochieng' mangima. Samoro chuno ni nyaka nindi kanyo mondo gine daktari. To wachako dwaro kendo ni hospital kae oket budget mar agents ntiere. Kaka bill mache kadho mar FIF. Onego chwe ni hospital kanyo ntiere agents. Hospital ntiere yath. Magi gik magore ne. Ma thothne jineno ni daktari ong'anyo. Lakini daktari ong'anyo mondo bed ni kodhi kar tich. To beni otiyo mondo ne ka jatuo dok dala. Ok ni jatuo biro hospital, in tije mang'iyo ni ma osetho koso ma pod ngima. Mano gima okoro ni watim. To seche mong'anyo no dong jopiny gi be ma pod dhi hinyore. Be gin be ma gimedo tho nikech ging'iyo to giwacho ni une monego bed ni ukonyogi to ng'anyo. Koro gitim nang'o? Ing'ene sani kaka wacho no, ng'ama ong'anyo ka en sirikal. Nikech the constitution wa katiba wa article 43 wacho ni the right of access to healthcare is the role of the government. E tij sirikal. Wacho sirikal ema onego bed ni gitimore. Koro sama ng'anyo ni wadwa ni mondo jopiny med ng'anyo kodwa mondo sirikal mantiere gi right mar provide healthcare ni otim dwaro no. Ni mar kapo ni wan essential service providers, ang'o ma jogi ok ndiki? Ka adier wakonyo jopiny, nang'o ji ok ndiki tich? Ka wakonyo jopiny adier, nang'o winjruok bedo gi sirikal higni 7 ok losi? Kwa konyo sirikal adier, kwa konyo jopiny adier, nang'o hospital mwatiye onge yedhe? Koro jopiny onego bed ni konyowa mondo waket sirikal owajibika, obed accountable ne tich, ne tax mwachulo. To koro be une gi luoro moro ni ng'anyo ni kako medo dhi to jopiny dhi medo hinyore kendo moko nyaka ta tho? Mano en midhiero malit ahinya kendo gima omiyo ok ichokodwa kata malungo wach mar ng'anyo ni. To noyudo ka sirikal oseng'anyo molowa kata. Nikech kata kot kata doho neno ka ne gidhiye nikech wachno. Lakini sani onego bed ni jopiny chung' kodwa mondo kik ng'anyo dhi dalo mang'eny. Ni mar jo sirikal ma wantiere go ni gin gi insurance kuma dongo maka gituo to gidhi pinje maoko. To wan ka dakteche wachal gi jopiny sani. Ni mar ka tuo kata ka daktari moro tuo nyaka ji chor sol nyeso lo gi konyri. Ni mar insurance mane wan go cha do goloko. Pesa ng'ado e payslip, e payroll mar medical allowance, lakini onge bima makonyowa. Koro nyiso ni daktari be enena kaka dhano. Gima chako ng'iyo kendo bed ni en essential service provider, kidhi petrol station. Tiso ji ni an gi card mar social service provider. Ogibi mafuta. Wipenyi ni ere pesa michulo go. Kidak e ot, michulo rent, nyaka ichul rent. Ok wachi ni daktari. Koro daktari enena kaka ng'at machielo. Tich magitimo ni gichacha like tich mar engineer, tich mar lawyer, tich mar jogite. Emani mari eman ngima dhano. Koro onego bed ni obedo priority mar sirikal. Ok mana wuoyo ma giwuoyo pile pile. To doho bende nowacho ni uket ng'anyo ni tenge matin. Doho ni en ok bule chik mare. Yeni doho nogolo oda maber kabisa. Doho nogolo oda mokwongo, mar ariyo, mar adek, mar ang'wen, mar abich. Ka nyiso sirikal ni odhi obed piny gi union mondo ng'iyane ni gik magi mathago dakteche. Kaso gigolo oda mar 6 manyiso ni koro suspend strike. Manyiso ni oda mar 6 ni ok inyal timo ka oda mar 5, 4, 2, 3 ni pok otimore. Manyiso ni sani ka ng'iyo joma nie contempt mar court en sirikal. Alafu kendo kichako ng'iyo piny king'iyo the right mantiere constitution, the right to strike ni constitution mar Kenya ka.
To embe entiere a convention 98. Mwiso ni mondo wadhi e ng'anyo nyiso ni wasetemo kaka wanyalo mondo bed gi sirkal piny mondo los weche to gitamore. Nyiso ni gisebedo ka gi ng'anyo. Koro ng'anyo wani gik mwasomo gi kende e teko ma wan gumul mar kedo gi mesa mondo wawinjre. Achiel kuom gima jo sirkal wacho ni ndiko jotiegruok ma koro osetieko lakteche mosetieko somo monego bed ni tere tiegruok ma en internship. Tek nikech sikunde golo lakteche mang'eny mokalo namba ma inyalo donj godo e chiro mar lakteche. Mano be nitiere adieri kanyo ni jotiegruok ng'eny kendo lakteche ng'eny moloyo kaka inyalo kawgi mondo ndikgi. Ing'e mano paro matin ma joma nie sirkal nigo. En paro ma awacho ni akieko mage kwanye. Nimar trwa king'iyo higa ka higa wan gi dakteche 1,000 kende ma graduate e universities ma Kenya ka te nyaka universities ma oko. To shortage ma wan go mar dakteche Kenya ka gin dakteche 50,000. Manyiso ni ka bende sirkal ndiko dakteche te mo graduate mondo ji odhi hospital to kik bed seche 12 bro ka wa igni 50 mondo wandik mago. Koro eno ka dakteche onge. In fact, counties hospital king'iyo gi kata court nowacho ni watim wang'i bare minimum mwanyalo service mwanya provide. To wanyiso counties mondo kel wanyiso ministry mondo kel wa list mar bare minimum. Yudo ka ikelo list makalo hospital ko kidhiyo kibido dakteche mwacho go. Yudo ka a sub county mangima mantie gi level force karibu 3 nigi daktari achiel. Koro thothne joma hinyore weche gi gin jopiny. Koro ng'ato tuo idho hospital ji sini in gi ulcers. Ng'ama ng'ama ni ok en daktari. Tiji kama ndalo mang'eny ma chieng' kidhi hospital moro kidhi Jaramogi Oginga kata kidhi Mjerech Kisumu Eldoret kata kibiro KNH kido ka en cancer osechemi modhi mana stage 4 nikech jok mane ni ka ndalo mokalo kana gi jomoko tiegore mang'e tuo ma in go to mane gimo madwa ni mano rum mano nyarumo ka UHC ng'iyo ni joma ng'iyo jotuo e piny gi piny kucho gi jomotiegore. To daktari ng'eni nitiere jomoko ma be seyo ni kata lakteche kata matin manitiere go pok ok giromo konde gimoromo kaka iwacho kata matin manitiere go dhiga mane clinics magi ma gitiye kar mondo gibed kama onego bed nondikgi ni gitiye chakre okinyi nyaka godhiambo. Iyudo ka daktari obiro kamoro mana matin to chako wuok odhi e clinic mare ong'isi ni rom kode kuro. Ng'eni mago weche mag fwambo. To weche mag fwambo ok nyaka o matek. Gijudo ka chief officers ma counties moko kata governors moko ema wacho kamano. To governor mane county kanya wacho ni daktari mondiko ok titije to pok kawo disciplinary actions ni en incompetent. Kana ng'at kata ma japiny moro jatuo wacho ni daktari ni onego bed thiedha to adhi kamoro othiedha kata kadhi okundi othiedha ok onego bed ni kawo mayot. Onego bed ni kawo tuo nikech onego bed ni thiedhi hospital mar sirkal ka gi daktari ni. Koro ma en mana weche ma ji fwambo mondo jong'eni en miriambo. Kasi ng'eni adier Trevor be ng'ato kodhi hospital to ng'ata moneno korwako lab coat ma white opani en daktari. Ndiye joma biro hospital ka mokelo ring'o ma uke bucha gin be girwako ma lab coat ok gin dakteche. Koro onego bed ni ji ng'iyo ni ng'ani bathiedho be en daktari adier. To mago gino gi yie ni lakteche be timo margi giwegi nikech nitiere moko mwaseneno matiyo kargi kiseneno atuo mar mane kawo nikech gin samo ikawo atuo ni inso in mit ok idwa loso kelo weche ma loso wach mar thieth ni mar wan ka tuo ka ila giu ko biro no to ka tuo wakich samo wadwa ni doctors ondiki oro daktari be nego mi value ne jopiny samo ichulim mshahara nyaka thiedh ji samo ichulim mshahara nyaka ibed hospital makan tiere in fact every disciplinary action ma county okawo kata national government okawo iyudo ka CBA ok ni yudo nyaka bedie. To thothne no wang'iyo kaka mar Kiambu County kane okawa tuo ne daktari moro wach mar negligence. To yudo ka daktari no ng'iyo jatuo to jatuo odhi otho. To bang'e kod ka kembedisi duogo ng'iyo yudo ka daktari jatuo biro gi emergency mano be ni nitie yedhe ma hospital no nego. To yedhe go tene onge. Kata mana ICU no kti. Koro kar mondo wach daktari emanigi negligence to yudo ka county mane entiere no kata hospital mane entiere no emano komiye support mondo konj jatuo. Counties ma koro wuoye gi geto giwacho nu nang'o nikech ing'eni thieth to koro nie county. Ing'eni strike mano wulo ni kata counties no support. Ne odwa ni sirkal maduong' ome counties singa 425 billion. Ni mar thothne pesa dong Ministry of Health ka. To wach mag thieth nie counties gi. Koro wane odwa ni counties od pesa mang'eny mane gidwaro cha mondo wang'iye ni pesa mang'eny ni ka giyudo be gidhi loso wach thieth. Ni mar thothne pesa mar budget
You know, ka budget mar counties and 9% of the national budget. To give money gi healthcare, give money gi agriculture, give money gi gite. Ko you ka watch mag chit ni dok piny matin. Deteriorate ahinya. To watch mo hoge de mbele. Ko kata mana dwaro ahinya ne oro ni counties mi pesa mang'eny. Magate budget conference mabiro, wadhi chung ni mondo counties omi pesa. Mondo wang'iyane ni ko counties gi omi pesa. Be gidhi tiyo pesa ni yot mar joti mar miyo ji thieth kaka dwarore. E kind sirikal maduong' gi county kaendi ng'ano marocho chenro mag thieth ka unung'iya kaka lakteche. Ing'eni wasebedo counties ndalo mang'eny. To wadu wang'iyo ni pesa dong' malo koni. Koro apani en ana approach onoro both counties to gi national mondo oriwre mondo wach thieth ni ok ena wach maruga tuzi. Nikech kochopo kar finance tiwacho ni health is devolved. Kochopo kar kumantie pesa ka primary health care madonna sugwele pesa. Wacho ni iwech ni koro mas national government makoro gin mebe timo primary health care. To constitution wacho mano wach mar jo counties. Kochopo wach mar sani koro just wacho ni health ni counties. Koro sirikal maduong' yiero chieng' ma ginyalo keto wach mar thieth ni county gi sama wach mar thieth ni national. Lakini ideally healthcare en wach ma onego bed ni ing'iyo holistically. It's a shared function between national government and county government. Seche mukuru bet piny kudhi wuoyo gi sirikal, ang'o mupedhe mesa ni magi gik madwaro ka koro nyalo yiero ni achiel ariyo adek, en ang'o ma omoko malich ma ok nyal losi? In fact napedhe mana ka gimokwongo ma modwa notimre kabisa ni dakteche ma jotieko ka omi barua mar dhi tich. To migi barua machalo maluwo CBA mane wasign 2017. Mago manotieko tiegruok. Manotieko tiegruok gi. Okay. 1,300 mano gimokwongo manyaka tim. To gidhi tiyo kanye? Gidhi tiyo hospitende mantie counties gi. Onge ji hospitende go. Wadwa gidhi. To ka pesa mar ndiko gi onge. Pesa go nitie. Gidaro hukum gi achiel kachiel kwadhi. Pesa nitiere. Priority ema onge. Nimar ka koro pesa manyieo curtains billions nitie. Ka pesa mar innovate kaka ute mantiere got ka nitie. Ka pesa mar kata mar wuotho nitie. Emana priority ema onge. Bosego kwano ni ka koro ndik lakteche 1,300 muwachogo dhi bedo pesa ni. En 1.3 billion. E higa. Ngeno gi mana higa achiel. En 1.3 billion. Mondo giyud licenses gi mondo gichak tije moko. Okay. Koro en 1.3 billion. Sirikal CBA mane gi sign 2017 pok gichulo wakara siling achiel. Pesa mano medore. Koro sirikal ne gopo mar billion 3. Oro ne gichulo pesa no. Ma koro mano wasedonjo billion 4. Wasedonjo billion 4. Wadwaro ni sirikal omiwa insurance marwa nikech pesa wane ging'ado 6,000 dwe ka dwe. Wadwaro ni gimiwa insurance covers wan gono. Wadwaro ni sirikal otieg consultants kaka matimo oncology, kaka matimo surgery, kaka matimo clinical pharmacy. Mondo jogi odhi okony jopiny. Ni mar pesa no nitiere budget. Mano million 200. Wadwaro ni sirikal oket yedhe obed hospital. Maka ji odhi hospital kik obed ni wathagore. Obed gi emergency drugs, obed gi yedhe obed gi reagents e lab. Mano gima wadwaro mondo jopiny okonyre. Mano mantiere to ng'ano madhi wacho ni koro yedhe gi oromo kata yedhe gi odong'. Nitiere chik ma wacho ni yedhe marom kama onego bed hospital ma kama, yedhe ma kama onego bed hospital ma kama. Nitiere moko ma wacho ni nitiere yedhe hospital moko mabeni mana gi yedhe. Nitiere hospital level 1, 2, 3, 4, 5 and 6. Ka koro Kenyatta KUTRH mago level 6. Tindo ka mago hospital ma sirikal maduong' nitie pesa mamiyo gi every year mondo gi run. Lakini hospital ma counties gi kata grant mane miyo gi chon sani koro onge. Ko iyudo ka hospital maduong' kaka koro Jaramogi kata kaka koro Nakuru level 5 kata koro Coast General Hospital iyudo ka ok ginya ringo. Ma chuno governors mondo ka omona loan mondo run gi. Tiyudo ka kamano timore iso ginya ndiko ji, iso ginya chulo KEMSA sama dwarore ma gin gi gop KEMSA madhi billions mang'eny. Iyudo ka reagents ok yatimore. Oro ni mago losre. Oro ni mago tim. Nikech ne gin tiere manifesto mar sirikal lakini pok oluwgi. Yes. Gima chako dok kendo wadwa ni CBA manyien ma loso gigi obed signed. Nimar ma dhi konyo jo piny kabisa. To koro sani ang'o ma ni wacho ni sirikal oduoko pesa uchien? Nitiere allowances ma wayudo miluongo ni call allowance. Nikech gin daktari ka nitiere hospital kacha. En hospital en nyaka bed budo hospital sate. Iluongo ni call allowance. Ma no ka Auditor General owacho ni mondo oduok piny nikech nwayude CBA ma 2017-2021. Koro wacho ni pesa oduok piny nus. Yudo ka msara mane jo interns yudo mane negotiate CBA
oduok piny 91%, owene gi ma 10% kende. Ma 10% no kende ok nyaka romo gi fare mar dhi tich. To kwang'iyo payslip wa to wan gi taxes modhuro miwuoyo. Omedwa ka housing levy mochakore kendo, pok owa igol nyaka ne keti, kata ne court nogolo order. Sani wan gi shift biro ka, wan gi tax mar, wan gi cost mar living odhi mbele. To daktari no med pesa mogik higa mar 2016. To inflation mapiro ni te pok ong'i. To kan pesa mano med gi cha poko reflect e payroll wa. Yes. Koro wacho ni ma koro oromo. Nyaka teme koro. Sirikal wacho ni wasebedo ko wuoyo kodgi wach mar ng'anyo ni. Giwacho ni koro nyaka lok chike kata mar jo lakteche madhi e tiegruok miluongo ni medical interns. Achiel kuom chike ma giwacho en ni onge kamoro amora mochuno ni nyaka ng'ama dhi tiegore kata ng'ama iluongo ni intern mondo chul. Lakteche kende interns michulo kendo ichulo mana modhuro. Giwacho ni mano chik monego bed ong'iyo kaka unions mondo miloke. Achiel nikech pesa onge, ariyo be onge kuonde moko michule ga interns. Mar adek be nitiere jomoko mutiyo godo mabe ok chul, kaka clinical officers nitiere kanyo magin ka internships gi lab technicians moko be ok chul. Ingeni king'iyo clinical officers ichulo. Fimi achiel ga paga bich. Kata nurses ichulo. To chudo ni oken ingeni Trevor samangaro dhi tich. Mangado ko daktari sama intern ore hospital oken japuonjre. Enga mose tieko ma ene motiyo hospital kanyo 80 hours a week. Omoko dhi kata 100 hours a week. Ma CSS ma hospital kanyo motimo. Kaen kaponi en pharmacist en motimo also edhe mag chemo hospital kanyo. Kaen dentist en mong'iyo weche mag hospital kanyo te. Magi jo para hospital ma tiye counties gi. Counties ok ndikji. Magana kino kane pon nenti delay gi. Neno ka Nairobi County ne kwa ministry mura mige interns gi. Magi dakteche mose tiegore. Emomiyo the Ministry of Public Service Commission no kedo gejo group L entry level. Magi mose timore chak krenwa yud lodge. Iga mar gana chiel prochogo 1963 nyaka sani. Koro wach mani gi nigi cham pesa mang'eny ochakre mana kawuono. Ma kane minister ni obi odonje telo. Chiemo kungo dhi TV Jeff Konange live kaja. No wacho ni magi manyako wil. Mano biro gi paro mar thago weche mag dakteche ni. Ngeni samoro kai pokirwako wuoche. Ok nyal ngeni wuoche diyo ng'ato moro manade. Ni mar pok no dhi e internship moneno kaka dakteche tiyo ome wuoyo ma abal kamano. Kendo miyo ne ko golo regulation maneno ka kano mano. To mano gimo kwanya yie nikech mano gima dhi hinyo jite. To chik machielo mabe giwacho ni onego loki kanyo eni nyalo kaw jo tiegore lakteche matiegore mane medical interns to gitiye thuolo moro kapok ochulgi eka koro ibro chulgi bang'e ka budget obiro. Mano kata wan dhi through mano. Kana bedo posted na tiyo Nakuru dweche 5 kapok ochula. Kasto pesa biro dichiel. Nimbar ing'iyo ni idonjo to chako tich kaso pesa budget sako donjo tichuli pesa no. Mano winjore gi ministry ni gimana ka gibotimo. No nyek mondo mar achiel. Chako nyek mondo mar ariyo. Sani koro en no gidhi gikawo no ndiko barua teka paga achiel SRC moduoke teka paga dek. Maduoko mshahara piny. Manyiso ni paro magin gwen paro magalagala. Ok en paro mar gero jopiny, ok en paro mar gero dakteche. Ok en paro mar miyo ji tiyo gi motivation e hospital. E gik moko mane kwano nwategi. Ng'ano makoro dwa bet godo piny mondo mi ugo mbaka koso wach mar mbaka koro rum. Nikech ma odiochieng' mar adek makoro mbaka uno chal ka gima ok nyago lemo moro amora. Udonjo to uketho rum. Anyisi ni kawuono ne wadhi e meeting to ne wayudo mana okil kamalo. Emoket nwa ka. Tingeni mano chalo nga joma nodhi e court. To gini judge nomiyo dogolo order mar jok manigi decision making e wechegi. Nowacho ni head of public service ni mar en ma head of staff te mantiere civil servants. Nogolo wach mar cabinet secretary mar finance nikech en mong dilige wach mag omwomgi. Nowacho wach mar ministry CSL gi CS labor mogero wach mar kotu to gi wach mar FKE. Koro sama bochopo koro gi yae ng'anyo to gini luongo wabed kod gi piny. Lakini sama pod gina ng'anyo ni e wan dhi kod gi ng'anyo. To koro gubro bete ng'anyo nyaka karang'o. Ng'anyo koro sirikal oseng'anyo higni 7. Wan ko ng'anyo ndala biro kawuono. Pod wan gi ndalo mang'eny wan kada giga kwa nyadhi nyaka giyie ni koro wach nyaka losi. To jopiny ma ywak ni gine magihinyore nikech gine magiero jotelo. Jumbe mawacho ni gihinyore ma lakteche onego duog hospital mondi
eka koro gimany mbaka nikech jomoko bende nitiere manigi chwanyruok moro matin gi sirikal to gitiyo atiya to mbaka bende dhi mbele. Uno kune ka unyalo tiyo to mbaka bende dhi mbele. Ok bi dhi mbele nikech wang'eyo wasetemo igni gi te mondo obed gi mbaka motamore mwasedhi nyaka od doho makata wach ma doho golo gi luwo. Koro sani nyaka warewre kod gi ng'anyo ma koro sama jopiny manoyiero gi ong'eyo ni wach ni koro tek koro nyaka walos piny to wanabed piny mondo wawinjre. Okay. Nitiere mawacho ni wiye gi jo lakteche ma dhi ng'anyo kaendi lakini gitem gimany kaka ginyalo ore matin. Be un gi yie mar orruok? Wan waore kabisa kata kama wuoyo gi horruok kabisa. Onge mana RamogiTV mos na jagoro akwayo ne changa mapiyo ma asiro ng'anyo margi no to giwacho ni mondo lok eto wacho ni mondo mi ng'at machielo tich luwo ni Dr. Evans Kidero mondo mi tich. Udwaro ni mondo ng'amochung' ne duol mar thieth men Dr. Susan Nakumicha. Udwaro nang'o obed piny koso udwaro no wuog nikech nitie joma osebedo ka wacho obedo kode piny lakini en gi miriambo moloyo adier. Ting'e onge gima lit kibedo piny gi ng'at man gi winjo mapiny e weche motimo ma en onyabedo nonyiero kodi lakini e bathu ka otimo gik mahinyo mano mana yudo kuome nimar wasebedo bedo kode piny ndalo mang'eny kata higa mokalo nobedo kode ka piny madhi made para. Koro kibedo gi ng'ato piny lakini gik moplan dhi hinyou iyudo ka koro mano gima ber nikech nyono bedo kode piny to kawuono kwachopo ero kare en owuoyo kodwa to kare lwete moro ni chwa mapala. Ne utiyo gi lakteche moko ma timo gik moko ma idwaro chenro mapiyo miluongo ni emergency gi dongere. Mano chenro ma pod dhi nyime sani koso koro sani udhi chungo gi. Sani nikech waonge gi agreement mar bare minimum services osiptende. Anyalo wacho gi adier ni kapok wigni orumo onge daktari mobedo osiptal. Kapok juma ni rumo. Kawuono ne wan gi matin mane nitiere Kenyatta, gimoko matin mane nitiere MTRH, lakini banka ne gineno ni kata gin msachigi msara magi yudo ochoma au ochomo nam. Neno ka giwacho ni gibe giwuok koro. Koro wadwa wene sirikal mondo thiedh ji. Mondo gikaw tijni gitim mondo giyie ni kata onego bed piny wawinjre. To jopiny madhi hinyore. But jopiny nigi teko. Jopiny wan gi ng'anyo mokedre chieng' tich abich. Mwadwa wuotho kowuok e NH to wabiro Ministry of Health to wabiro Treasury to wadhi Parliament. Kan tija piny adier ma winjo kan tie hinyruok ma chalo gi ma winjo ni obiro kodwa e ng'anyo ni. Ni marwa di gino olos piyo piyo. Ka koro wachimo kumotieke mbaka ni ndi davji. Bende tiere gik moko achiel ariyo adek e mikwano nwago miwacho ni ka sirikal otimonwa achiel ariyo to wanyalo weyo ng'anyo ni mondo wang'e ni adier gi yie mondo wabed piny. Nitiere gima dho ngere luongo ni reducible minimum. Ang'o modwaro minyalo timnu mapiyo piyo. Gik mandiko ka gin 18 to makwano ne gin mana 4 kende. Mokwongo odwa ni dakteche mano olonyo gi oter mondo ti. Odwa ni pesa ma gin gopo ma gin go mar higni 7 no ochule kaka chulo gowi mar Eurobond kata kaka chulo pending bills e counties. Wadwaro ni health cover ni obedie piny kod wabede godo mondo kik wathagre. Wadwaro ni osiptende obed gi yedhe. Gin magi 4 gi kende. Kaso ni dakteche matiegore e postgraduate okony mondo tiegre odhi konjo piny. Koro sani uchiko ng'anyo moro machielo kendo. Wane ng'anyo sani. Wane ng'anyo ma obido gi tich. Udhi ndara koro. Macho koro mar demonstration. Majo timo tich abich. Kasto wachako timo wik manyien apani diriyo. Obo medo kwadhi lakini mang'eny obo dhi gi sufuria. Nikech apani gik mibaye bag ng'eyo ji mang'eny. Kawuono nwaneno kugo mbaka kawuono gi jok moko manie kidienje mopogore duol mopogore mochung' gi joma chiwo thieth. Gin be koro gichung' kodu ni gin be gidhi ng'anyo nikech mago koro oting'o clinical officers, oting'o nurses, jogo te mangiso ni dhood hospital idhi lora chuth koso koro en nang'o. Ng'anyo wachako lakini kata gin kaka koro kawuono ng'emane giriyo lakini kata nwach adier ni mar pesa modwok piny mar dakteche ni kata pesa nurses bodwok piny. Pesa clinical officers bodwok piny. Magi odok piny gi about 50%. Koro lit ni en ji 10 tine gi lit. Nido ka cost of living odhi malo lakini mshahara matin michamo cha ochako dogo mai. Ka koro watiyo gen wach mane madang' ing'is jopiny koro. In kaka jagoro. Wach mar thieth en right for every Kenyan. Sama dakteche ng'anyo kama ok wang'ayo nikech wan wegi nikech daktari kondiko hospital en konyi mondo kik bed gi line mang'eny. Konyi mondo kik idhi hospital mar private mondo itiek pesa te ius low. Koro konyo e wach mar ng'anyo ni mondo sirikal mag MP mano yiero kacha, governor mani yiero kacha, MC mani yiero kacha bed accountable
kara ker manwa yero te mano yerni te jomo yero te gi ongini wach ma thieth nego bed wach ma muhimu mano kene obo konyo wach manyo ni. Okay. Ka koro watiyo gero kamana ahinya Dr. Davji Atela men jagoro maduong' KMPDU mane kama oe chenro mar duol kwa gombaka giwacho ni gini ng'anyo kendo en ng'anyo mochwere nyaka chieng' sirikal winjgi kendo giwacho ni gore ne ratiro mar jopiny mondo mi in kedhi hospital tiyud thieth makare. Mane mbaka mane duol mar wasego mbaka kae mane kama oe chenro ni mar duol an nyinga Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa onere bang'e. رمضان ده حياتي رمضان ده حياتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا لا بيحل حياتنا. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bagia in